Yeah. Maheo familia 100 e gweng' ma Nyadenda, Ruma, Kaksingri Ward e kachungo bura ma Suba South e kaunti ma Homa Bay dwani sirikal mondo ochungi chenro mar dwaro darogi e lopegi machiwo thuolo ne gedo mar od twech. Jopinygo ywak ni pachgi ne ok okaw kendo ok ginyal yie ne sirikal machako darogi kendo e lopegi mar gero jelano ero michano dar kigolo e boma ma Homa Bay. Ali Abich gi ler mathoth. Giloso bang' romo margi e chiro ma Nyadenda kachungo bura ma Suba South. Familia go kaotele kod Joseph Odioko Tobias Achieng' dwani sirikal ochung paro ma gin go mar darogi e lopegi e chiwo thuolo mar gero kar twech ma Homa Bay ma sirikal ni kod chenro mar daro kawuok e boma ma Homa Bay ka itero Nyadenda. Jopiny go ywak ni kinde ma sirikal ne gero kambi rowere mag NYS alworano ne odar gi lopegi kendo lope mag kweregi mane gidong'go ema giwacho ni moko kuomgi osechak gure sigingi ka dwani mondo mi gidar ka ok okaw pachgi kendo onge ler malong'o ma osechiwnegi. Wachno ko gikone nyaka sani ji nodar maonge chudo, gundni odong' ka, choke ji odong' ka, mawembe odong' ka, yuthe mapono kod rabolo kod jamna. Kendo kawuono kanyo dhi higni go te nyaka sani youth nosegedo boundary gi ok wadagi gin sirikal, wan bende wan sirikal, gima sirikal timo gi lo ok wanyal tamogi, to dwaro haki. Kanyo gik nyocha ni prison obiro ni prison kod wakawo lop youth, to ne wapenjo ka koro youth odonjo ka to gima youth konyowa go malong'o onge. Sama ne gibiro ok ne ginyisowa niya wabiro konyowu gi ma onge. Lo manodare ji go odong' bungu, ong'ere modak gi bim gi kwach. Danda modak malo kae en danda manonyuol piny ni makweregi noyik ka. Youth dwa miyo jo prison lo, gimi jo youth, gimi jo prison lopgi ok mar raia. Ne waseng'iyo godo ni mae boundary marwa. Lo ok yarre, dhano ema yarore. Dhano ing'e ni nyuolore, to lo to ling' aling'a. Familia go wacho ni kit kaka sirikal osechako donjo e lopegi ok ginyal yiene chako darogi e lopegi mar chiwo thuolo mar gero kar od twech Nyadenda, to lope mag kweregi ne osekaw higni mathoth mokalo e kinde mane timo gedo mar kambi mar rowere mag NYS e alworano. Apenjora to kare wan wadak e Kenya mane nyaka kawuono, nikech kogi kawuono kendo wachako neno kendo ni NYS manodaro jopiny kinyume cha kendo michaki ochako ture kendo gi prison ni chako daro oganda kendo ni prison. Gini en tudruok mane? To gini kawatime kotimore kama, wan gi MCA moyier, wan gi MP moyier. Ineno mago weko nyaka mago mag nyithinda man mbele ka mag yuora to nyithindo gi kata kani e pembeni kanyo to gima timore to nyaka ging'e ni mama chasida makamoma to kakoro gin bende daro gi akitakia ni gichikukure tanto kura dongi luase. Jokedo ne ratiro mar oganda Ologor kaachiel kod Michael Kojo mane otimo limbe e gweng' ma Nyadenda okone sirikal mondo olo chike ka gidwa golo kar od twech ma Homa Bay kitero Nyadenda kendo gineno gikawo pach jopiny e yo mowinjore. Ok wadagi mondo dar jela mondo university ma Tom Mboya oyawre, but nyaka lu chik. Jo NYS maka, jo youth maka owe medo lu ni ema gidwa kele jo jela, to lo mar jela nitie eka 600. Gikaw lo idwaro mana eka 130. Gimi jogo. Koro miyo kwayo maduong' ma an godo kata gimo wanyalo chwalo en ni wamiyo sirikal ultimatum. Wamiyo sirikal ultimatum man ndalo 7. Wadwaro ni sirikal onyiswa anena ni to jopiny ma Nyadenda gi lo midwa kawo en acreage maromo nade. To jomage malopegi idhi mul midhi tuom. To notice mage manochiw gi land registrar. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nyakwara Ramogi thuolo mar kawo